Machiegni nyikwa Ramogi chenro mar abila kama kinde duto wasebet kwapuonjre luo kite gi timbegi kwang'iyogo kaka kwerewa gi deyewa nodak chon kod dak ogandawa masani mondo walos dak obed kaka kinde machon. Kwa Ramogi ageno ni uriyo maber e udi ma kawuono to kawuono thuon wach ma juogi gogo kom piny ka ma juok Ramogi Ajwang' dwaro ni mondo wawuoye kuom nyikwa Ramogi en wach mar keny. Wayudo ka koko ng'eny e ute nyikwa Ramogi Ajwang' to kwatimo nonro kod penjo ma wayudo kioronwa ka to wayudo ni mae timre nikech wayudo ka sani thoth chuo luo kata nyithind luo makendo donjo e keny to okia gimomiyo okendo. Nyiri bende dhi tedo to okia gimomiyo odhi tedo. Wadwa ng'iyo ni e kit Ramogi Ajwang' weche keny gi ne chal nadi mondo wane ka dwaduok go koko kod lwenje mwayudo e udi makelo goruok kod timbe moko mag muma mathiro dak nyikwa Ramogi. Nyikwa Ramogi kaka pile antie kod jogi ka ma ang' juok Ramogi Ajwang' kolwar kuomgi to weche ma giwacho iwuok ka koro iwacho mana ni eh, joka wacho weche duto. E batha tung' kacha antie kod nyakwar Tau Kogot wuod Mur Malanga e piny mar Alego. Mosa ni nyikwa Ramogi. Nyikwa Ramogi Ajwang', amosou kamoro amora ma untiere ni osawre uru. An nyakwar Tau Kogot wuod Akinyi nyar Odhiambo Koloo Kokola. An Okego Chieng' Ochunge, Gochieng' Onjula to kod Ochola Kakea Kochung'. An ng'ama pialo matamre mosi kayiem to ong'eyi maber ni osiepna e chakalo. Erokamano nyakwar Tau Kogot. Koro Ramogi Ajwang' ageno ni uwinjo kanyo, koro piny dwa chako chiek, gin yawa ma bari bath bungu to pondi tie obinju. Bath ndara uneno ka osiepne kalo ka ting'o bade gofwaye ni to Bishop aneni kanyo, in nade? Oling' aling'a. E batha ka antie kod Bishop James Otieno wuod Alego Nyadhi. Mosa ne nyikwa Ramogi. Erokamano Kinja. Nyikwa Ramogi, eh, odhiambo machielo kendo kawuono wagone Nyasaye erokamano kuom eh, romo kodu kendo kawuono machiegni uru mondo watwaguru e weche ma wabiro wuoye kawuono ma Okinja osechako wuoye. An Bishop James Otieno Makogola monyuol e piny mar Alego, Nyadhi ma Karuoth ma Kakum Kombewa e tiend Nyadhi skul kanyo. Machiegni uru kendo kapok wachako aparo ni kaka pile walamuru Nyasaye. Wagoni ni erokamano Nyasaye man koda teko Ruodhwa iber ndalo duto Nyasachwa. Erokamano odhiambo ma kawuono mondo wachak warom Nyasachwa ei chutho pap mar abila ni Nyasachwa e tiend yien ka Nyasachwa. Telnwa e weche duto mwabro wuoye. In wuon imiwa malaike Nyasachwa kaachiel kod ogandani mabro telonwa e wechegi kitimo maber kendo wafuongi e yo makare. Wabro pako nyingi to nyingi duong' kwachak ichak kodwa kendo itiek kodwa kuom yie. E nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Erokamano Bishop. To Bishop kapok wachako twak, eh, nyakwata opakre maber e piny ruodh polo ka be ji pakre. Ni kata an an wuod Abraham. Jal- Eh, Pakruok pok owinjo maneno mana mar Ramogi Ajwang'. eh, Mane pakre kamano ero. eh, Wan e piny Nyasaye. Wan walamo mana Nyasaye to kod luongo malaike malor kuom ji. Makta kipakri ni an wuod gi David mane onego Goliath to onge rach. Ah, ah, mano huma huma okija huma ok ket e tich Nyasaye. Eh, An to ing'ena aneno ka bishop dwa wuondowa kanyo. Nikech eh, ka Nyasaye ka ji pakre, ma wapako ahinya wuod Maria, ohinga Lwanda. Oulo. Eh. Eh. Eh, ohinga Lwanda. Iwinjo? Eh, ratego bade dongo. Donge donge paka ahinya. Mano opogore gi mipenja. Ipenjo To pakruok nimar- ma individual. Eh, eh, ok ma- Ni, ni, ni an an ng'at ma kama anyalo goyi kaka ne gol David ogo gol gikaena go kema Ah, kar Nyasaye ok ketie huma mar pakruok. Ah, erokamano. Nyikwa Ramogi Ajwang', wadwa chako twak e wach ma keny. Nyakwata ok ogot. Adiera makende ni kiwuotho kiwuotho tek mondo irom gi ng'ama dhako ka wuoyo kende. Ineno kotimo lwete ni to joma chuo thothgi neno kaka owuotho to owuoyo owuoyo kende. To kendo joma chuo bende ywak ni mon obaro gi udi. Mantie jomoko ma ot odonje mana ka dhako osenindo ma koro wach mag curfew gi. ema chune ni koro nyaka odog e ot chon. To adwa ni ilere nyakwar Ramogi Ajwang'. Ramogi nogo ngero ni jadhako ruoth. Kare en ga ruoth mane? Eh, wuod Nyakabilo, penjo mipenjono en penjo ma ober kendo en penjo monego wuoye motegno ke biyar wach maler kabisa mondo mi nyikwa Ramogi Ajwang' owinj. E piny, piny en mar Nyasaye ma jachwech mane ochweyo ji. To e yor chwech kacha nitie weche mane obetie manene Nyasaye bende owacho ne dhano in nyaka niti matek maluchi chweri aka nichiem. Kaluwore kod kata koso winjo wach manene ok dhano owinjo e seche mane Nyasaye omiye weche mowinjore oluw. Koro gino oduogo bedo kit dhano. Koro wadwaro mondo wanyis nyikwa Ramogi Ajwang' gini yo moriere ni e kinde duto ng'at ma dhano nikod chandruok ma mage. To e kit Ramogi Ajwang', abila to kod siwindhe ne ipime e weche machal kamago. Mondo oteg kod chuny ng'ato kapod odongo nyaka obed maduong'. Koro odongo ga kong'eyo ga ni i dongo kacha nitie gik mang'eny modwa nwang'e wang'iyo kama bro chande. To nyaka obed kodak kong'e ni gigo nitie kendo opambanago. Koro wadwa ni nyikwa Ramogi Ajwang' e kinde ma koro sani ng'enygi ok odongo kipidho weche matego chunygi. Koro emomiyo ineno ka thothgi ka chandruok odonjo to kata kowuotho koteng'o lweteno to koro inwang'o ka en ogo bade piny ne chandruok omere ka kong'o. Moro inyalo winjo ka koro otimo tim mar tora monego kata dhako ong'ado go panga. Dhako bende nyalo chuoyo dhako kata dichuo gi pala. Ginyalo timo timbe moko machalo mag nek go. Mago koro timre nikech chuny ma gin go en mang'aw mok motegno mane opidh kotegno. Ma ng'eyo ni chandruok gi gintiere to nitie yo miloso gigo bende e anyuola. Koro Ok wanie abila ka mondo wawuond nyikwa Ramogi Ajwang' ni chandruok ne onge chon e kit Ramogi Ajwang'. Chandruok ne nitie to jowa nong'eyo kaluwore gi puonj mane ginwang'o kaka gidak kod chandruok go mondo omi karegi odhi mana maber. To nimar ka in ng'at ma janyawo koka chuny to ibiro nwang'o ka dak mari richo medo bede mang'eny kendo in iwuon ibedo achiel kuom ng'at ma medo kelo richogo moloyo. Kuom mano e kit Ramogi Ajwang' chandruok ne mana tiere to ji ne dak kodgi kendo temo mana timo maber mondo one ni gike motimo ochop kaka odwaro. Erokamano nyakwar Tau Kogot. Kwa Ramogi Ajwang' geno ni jok ma nyakwar Tau kelo otemo wacho ni yor keny kakara Ok en yo ma kiwuothe to iwuothe kimor. En yo ma kite nitie ma be nyalo chwanyo tiendi, kuthe chuowi. Awinjo kotemo kelo ni itego chuny ji. Nyakwata dibed ni ngero mane Ramogi goga ni jadhako ruoth ni. Kaluw kaka iwache ne en natego chuny ji to ruoth moro to onge ka ng'ato nigi dhako. Gimomiyo ne iwacho mano nikech i kit dak, dak ing'e ni lach. Ne nitiere e bende i dak ka. Kama inyalo yanyi e mbele jowadu to in to iloso kata in musumba iwacho ang'o ka? To ng'at man gi dhako to nitie luor momiye. To luor ni ne imiye nang'o nikech en gi dhako? Imiye nikech dhako e kit dak mar dhano. Dhako kod dichuo gin jok magero oganda matiende ni ginyuolre. Koro dhano medo betie. Koro ng'at man gi dhako mano ruoth aruotha nikech mano ng'at ma koro obet e kom mar dongruok ma koro igero kodo piny. To ng'at ma misumba en ruoth e yo mane? Onge kata dhako ma en go. Koro momiyo ni ipako kendo imedo kopak to kelo chuny, chuny motegno. Kuom jogo ma man gi mon to ok ong'e ber dhako. Koro kowacho ni ng'ama nigi dhako en, en ruoth aruotha. To be ing'iyo ni ah to kara ma be nyase yuto ni kara koro ang'ama ruoth mokadho. Koro imedo mako mano mote, ma, matek ma ok iwe mondo obuodhi. Koro obedo chiegi udhi kode gidak mbele. Erokamano. Mago weche mag tego chuny. Bishop akia ni nyalo chwale mach kama ka nikech nyikwa Ramogi Ajwang' sani kowachi ni jadhako ruoth to owuoro sana to en ruoth mane miyo oda ka to kwe onge. Adak kawuotho mna ok aduogo mna ka dhako osenindo. An ruoth kanye? Tije erokamano. Eh, wach mar jadhako ruoth ni aparo ni en wach ma bade lach kabisa. Eh, example maber kabisa king'iyo e pinywa mar jolibamba ma Uganda. Eh, nyiri mawuok kuro nyaka mon nyaka jomadongo nyaka joma mine moti gin nyadi mang'eny ka gidhi romo kod chuogi kata kokelo ni chuore pi modho kata kokelo ni chuore chiemo gimoro amora yoyote en ok onyal wuoyo kod chuore kok ogo chonge piny. Otemo ga keto gimoro ni gikawo luor moro ma gimiyo jaduong' kata wuon dala kata chuore kata obed mana kijana matin to gimiyo ng'atno luor e yor go chong piny. Mano nyiso ang'o? Mano nyiso ni oluoro ng'atno kendo ng'ano chalo kaka ruodhe. Kata king'iyo e wach mar muma, ndalo moko nitie mama moro mane en kod huma kabisa miluongo ni Sara. Sara nene welo wende jonabi mane owuok e piny mar jo-Jews nodonjo kanyo ka gi a e tich Nyasaye kaka ne Paulo giri wuotho to kane gidonjo e ode to ne ok ong'eyo ni gin ng'ano giri en nodhi ei kepe morango kaka dolos jogo chiemo mane orwako welo kabisa to sama ne chuore biro to nwang'o ka loso makao moro mar chiemo dhano chiemo kabisa chuore ne nobedo mamor kabisa ma ogone erokamano kuom rwako welo sama nene chuore ogone erokamano Sara ne nochung' bogo chonge piny mowacho ni ayie erokamano kuom miya teko mar rwako welo noluongo chuore no ni ruodhe aparo apara ni ka idak kod dhako jomodak ji ariyo wach mar nyikwa Ramogi e pinywa mamwalo kae manene wacho ni jadhako ruoth Okinja dichuo ne en ng'at mane ikelo ni chiemo en noling' aling'a bende kata kirango history machon ng'eny chuo chuo mon ema ne dhiga Kusuma kadhi rango gik moko ma chuo odong' seche moko gin ne gidhi ga nago ajwa to gidhi i to mamoko bende timo lwenje gin ne girito ga kapo ni lweny pod onge to gin giling' aling'a mon dhi kelo nigi chiemo koro mano aparo ne en ng'ama ruoth nikech kok iti matek tichiemo to dhako dhi rango ni mano e kama ne gini aparo nochakore ma obiro nyaka sama wawuoyeni lakini ayie kod okewa nikech chandruok mineno ma dhano wuoye ma seche moko inyalo neno ka ng'ato wito lwete ong'eny sana sana i town kama wantiere ni to ok inyal wuotho mita apar kapok ineno ng'at ma yiengo wiye to wuoyo kende to go kata kwano gi lwete. Nitiere chandruok mosedonjo e kit ngima mar dhano ingawa ne gintie chon to sani kaluwore nyaka kod chandruoge mag udi to kod economy, chandruok mar pesa e piny to kod yuto mar oganda. Oganda odak ei ngima ma in idak adaka kaka winyo, idak adaka winyo bende seche moko olowowa sani. Oganda odak kaka lwang'ni ma in ki kapo ni chieng'no ichiewo bichiemo to koro ma kiny tikia. Ma emomiyo seche moko dichuo go kwano koa a industrial area en gi siling 10 to owuotho gi tiende nyaka Kariobangi to kaka ji dhi chiemo e ot okinja mano e problem. Koro ng'ani goga kwan to ang' kachopo e ot tadhi timo nang'o? Mano e chandruok mineno mar kwano moganda goyo. Nitie kamoro kanyo awinjo kikelo mi dhi nyaka iro nyikwa Ramogi man Uganda. Bawinjo kiwacho kanyo ni jo mon machon ne ti matek to dichuo bet koro samoro chiemo achiema. Ngero mo be nitie mane Ramogi Ajwang' ogo ni jaduol oye wang'e matiende ni ng'acha gima gima ang' okelo. To ruoth ni chal ma be dayie kodi matin nikech naneno ga chon ka mon muro nyaka ni chuo pi luok. Itero kanyo to oluokre to besendno kendo en oweye kanyo. Kendo ng'ama otero cha bro omo. Ti to ok ane akia ni pod entie ute Ramogi Kenya mano Ajwang'. norumo, mano norumo, mano ogoli dhogi kabisa. Wach ma kamano norumo. Tinde ok chuo tinde ting' ating'a ka ot maonge Nyasaye ma chandruok odonjo ma Satan ong'ade rieko. To tinde kata na nyikwa Ramogi mine mawinjowa sani gibiro wacho na atamalo 90 biro yie kod wach mawacho ni dhako onge mating'o pi to tere chuo nikech sama dichuo donjo ga e ot ka okinja koa tich godhiambo kool kabisa ing'e ni dhawo moro osechakre kata kapok ogolo wuoche nikech a jogi expect ni oting'o jwala mar Uhuru to jwala no onge ma mama ni be kama obetie pache oselokore kata komor oparo ni babu duogo gimoro to baba bende chunye adwa ni oduog gimoro to ok oduogo koro ang' nobed kod chuny mamuol kata hima nonwang' kure mar kawo pi otere baf kucha pigno bende seche moko ok mure Pigno kane oteri baf, iting'o pi, pi kendi. Ing'e ni joma chon ne kawo nyaka taulo tite iketo ne iketi goki titero mimiye nyaka tawelno. Kaeto in ing'iye ga ang'iya, dhako ng'iye ga to jaduong' osetieko luok adier. Orit mana kama iluokori cha. Kaeto ichako ikawo besen iduogo. Mano onge tindo Kenya. Bishop Ramogi nyisa ka ni mond Luo penjo ni Bishop loso kanyo maber ndi. To nyisi penjna bishop ni tasedak kode higni 5 to pok onyuoma, pigni taterone nade? Mago okinga mano mage gik ma ndalo mamoko ne wawuoye. Ni dak mamiyo seche mamoko bende mana achiel kuom iduoko penjo moro ma awacho cha mar dak nyaka los e yo mar loso korgi dhako bende. Mae ne wawuoye ndalo mamoko ni dak kod dhako higni 15 nyithindo osenyuol ka to pok idhi korgi. To moko bende seche moko inwang'o ka goga kata dhako binyon nyaka ng'ut dhako piny kama ji obetie ni. To dhako no pod osiko asika ka. Matiende ni kido kod timwa mane waweyo mag loso dak minyuomo go dhako to koro kwe bete cha. Moko bende osebedo maonge. Yes. Erokamano Bishop gi Nyakwata. Nyikwa Ramogi Ajwang', ageno ni uwinjogi. Chal ma koro wadwa yudo yo kama wadwa dhiye. Koro wadwa duogo e thuon wach ma wadwa wuoye miluongo ni keny. Nyakwata Okogot, sani kipenjo ng'ama dichuo nang'o momiyo okendo, to obiro wachoni ni mondo kik abed msumba. To awinjo kibende imulo gino kanyo. To joma nyiri be kipenjo nang'o momiyo idhi tedo, to obiro wachoni ni adhi tedo mondo kik yanya na an nyako maonge chuore. Adiwo. Kawuono lere nyikwa Ramogi ni kara keny ni en ang'o e kit Ramogi Ajwang'? En ang'o momiyo ng'ato ne kendo kata nyako ne dhi tedo? Wuod Nyakabila mano penjo maber. Nyikwa Ramogi Ajwang', gimiluongo ni kend ne ji biro kanyakla mondo ng'ato obed dhako gi dichuo, mondo ng'ato obed ng'at ma bende oloth kaka ineno gimiluongo ni yath loth kata kaka lum bende loth. Matiende ni idwa ni mondo ibed ng'at ma ibe ing'eng' ok itin. Tiende ni kik mondo ituo kaka yath motwo boboke ne orumo botwo bokoro otur bolwar piny motow. Ka ikendo to unyuoloru, jou biro betie un ubiro tho ubiro wegi kanyo. Koro iwacho ni kar ng'ane nene kolal, kar ng'ane nitie. Maeri emomiyo dhano biro kanyakla nikech kata Ruoth Nyasaye ong'eyo ni yore mar chwech itimo mana ka ng'at ma dhako gi ng'ama dichuo obedo kanyakla. Kanyo ema koro kendo chwech moro biro wuokie ni dhano moko oyud kar kanyo matiende ni nyithindo go eko. Koro mano e kaka dhano neno ni kokendo to koro berne no bende ibiro wacho ni en gi nyithinde osenyuolo joge kaka obende jonyuolne ne nonyuole obende koro obedo gi chiege kod nyithinde dhako bedo gi chuore kod nyithinde koro mar ayany mi iwacho chande ni kipenjo dichuo nang'o momiyi kendo to obiro wacho ni nakendo mondo kik ji yanya ni an musumba mago koro gin achiel kuom matindo tindo ma bende koro miye mor na bende ero ka an musumba e kind ogandawa ka. Dhako bende neno na an be napong' thurwa. Aneno ka nyimegena nyiri manyuol e gweng'wa nyaka e dalawa odhi tedo, abende adhi. Koro ok bi yanya ni adiwi gweng'wa kata e dalawa. Mago koro medre ameda. To mak mana ni biro kanyakla mar dak dhako kod dichuo en en mar mondo kar ng'ato omed betie. Gimed bedo jogo manyuol kendo jogo kendo ineno kata mana nyako modhi ka tedo to nyuol otamogi to gin piny ochamogi achama ma en wach malich kabisa ma kata ayany bende jomoko chako mede ni magi to lur ma buoch nyuol otamo. Mano en wach malich ahinya e kit dhano. Ng'ato ka ng'ato gombo ni mondo obed gi joge. Erokamano Nyakwar Tau Kogot. Bishop, piny ruodh polo ka keny en ang'o? E piny ruodh polo kiny erokamano. Piny ruodh polo keny nene okete e klas mar dhako weyo min gi to obiro riwre kendo padre e kor dichuo monwang'o to dichuo bende weyo min gi kod wuon gi to dhi padre e kor dhako moyudo kaluwore kod ndiko mar Nyasaye. To ndiko mar Nyasaye wacho ni achien jogo doko kido adi? Gidoko kido achiel. Gitimo kamano mondo gin bende giluong gibed kod gimoro ma kisungu luongo ni family tree. Ing'e ni chieng' moro ka openj Paulo e wach mar kend ni to in Paulo ber bende mondo mi ng'ato obed kod dhako ma chiege kose ooyo. To kidhi e Jo-Korintho mokwongo 7 matindo 1 isome nyaka matindo madhi 6 7. Ibiro nwang'o ni Paulo nodwoko gi ni ka dubed an, mano Paulo wuoyo, ka dubed an To da usik asika kaka an nikech an to aonge dhako nikech aseamua ni adwa tiyo ni Nyasaye. To nikech gombo mar piny kendo kaluwore kod chandruok mag chode kod gik mamoko mamiyo dhano bedo gombo, yudo gombo to donjo e richo. Ber kendo long'o mondo ng'ato ka ng'ato ka en dhako, nyako to nwang' dichuo mondo okende, kata ka en nyako to nwang' dichuo mondo okende, mondo jogi oriwre gibed kido achiel, mondo ginyuol nyithindgi. To Paulo medo wacho kanyo ei thuolo moro, ka unwang'o thuolo to onego upang uwegi ji ariyo kaka unyalo lamo Nyasaye mondo seche moko unwang'o seche ma ulame Nyasaye. Koro mano ok inya nyisa malong'o ni e piny Ruodh Nyasaye bende kend en gimoro ma ne, ne Nyasaye oyango kabisa ni nyaka bedie to mana e yo moro maber molamie Nyasaye mondo mi un bende ubed gi chieng' moro mana kaka ineno ipidho yien gokinyi to dongo adonga to yien ni kata kineno kata itok dalau ibiro neno ka nitie yien maduong' kabisa yien ni obedo maduong' nikech en bende koro osenyulre emomiyo iluonge ni branches bede yien no mage e nyithindo ma yien onyuolo matiende ni mano e kaka wan bende ibiro nwang'o kaka nyakwar Tawo owacho ng'ato nyaka bed kod offsprings mage mendo bende nyalo wacho ni maka gin joka ng'ane gin nyikwa nyaka ng'ane. Erokamano Bishop. Gima matin to mimedo ameda kipenja en mor. Ing'eyo ni ng'ato ka en kende to bende obedo gi kuyo. Koro jo jariyo kodak kanyakla to nitie mor ma bende gibedogo ma miyo ginyalo ng'ato nyalo wuoyo gi nyawadgi ng'ato duoke. To kibet abeta kendi tinwang'o ka nitie kuyo mang'eny. Ma mano emomiyo Nyasaye nomedo Adam ng'etne. Erokamano nyakwar Taug Bishop. Kwa Ramogi Ajwang', ageno ni jo gilero wach ma keny maber. Ta kawinjogi to awinjo na gik moko adek e wach momiyo ng'ato kendo. Awinjo kowach ni mondo ginyuolre, Bishop okelo kamoro kanyo ni mondo ginyuolre. Kendo aneno ka Bishop okelo kamoro kanyo wach mar ni mondo chode kik bedie. Nyakwar Tabo aneno kowacho ni mondo koro mor moro obedie. Matiende ni en mor mar karingruok awinjo kikelo ka to gi nyuolruok. Bishop, nyikwa Ramogi mathoth sani ok nyomb to ng'enygi gin jo Kristo. Muma oyie ni mondo onyuom dhako kose kiseyudo dhako to unyuolre anyuola upong' piny? To kinya donge dhako nyaka inyuom. Kok inyuomo dhako to mano kare idak ga nang'o? Mano en gima nene kata nyikwa Ramogi kata koa weche wach mar polo. Nyikwa Ramogi nene oketo ni dhako nyaka nyuom bende chon ninwang'o ka dhako kata ka ng'ato kaka in kin gi nyithi in gi dhok mang'eny joma chon ne en gi chiayo. To ng'ato golo na kata dhogi apar bende dhano ne piem ga idhi nyuomo kaka eh wuod ng'ane nyocha nonyuomo ne chiege gi dhok piero ariyo. To koro sani ineno ma tinene ni oganda oketo aketa ni gidak kod mon to onge ng'ama nyuomo dhako. En okaga kaka ka pile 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 nane ni ng'e ni jaoda nothaga jaodi thagi ga nadi to kata na korgi emikia. Koro nyombo nyaka tim mano nene kata Ramogi Ajwang' no, no, kata wan konyuolo e generation masani to wadonjo wanwang'o ni nyaka nyuom dhako. Yeah. Ma jopolo osiro ni kaber to nyaka nyuom dhako. E, kendo nyaka kendo waseleme mang'eny waselemo kata joma wuok dhi nyombo mang'eny malich. Nyakwar Tawo, wadwa dilo juogi nikech juok Ramogi Ajwang' idilo adila kama koro chope ni to wadwa ni wadil juogi mag chuo mapok onyuomo mon. To Osumba Rateng' ower Flora. Kosedendo Flora maber tiduog ilere nyikwa Ramogi Ajwang' ni ang'o momiyo idhi nyuomo inyuomo dhako. Kwa Ramogi wasebet kwanyisou ni juok juok Ramogi Ajwang' be en ga sirikal yore ma kok odile to ok onyal lwar kuom yawagi. Omiyo we wadile gi wer mar Osumba Rateng' kawero Flora mondo ogandawa mapok onyuomo mon mawinjowa sani odhi onyuom mon. Ero uru kamano. Oshebi. Osumba kora jako thuma kiparo sebi achieng' mama. Osumba kora jako thuma kiparo sebi achieng' mama. Sumba kora jako thuma kiparo sebi achieng' mama. Sumba kora jako thuma kiparo sebi achieng' mama. Jahera manena dendo nilando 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 sebi achieng' mama. Sebitinda loso kodi miwecho rumona dong' nono. Sebitinda loso kodi mawecho rumona dong' nono. Sebitinda loso kodi miwecho rumona dong' nono. Sebitinda loso kodi mawecho rumona dong' nono. Joma dwaro mielo rumba biuru mondo achieng' opuonju. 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 Jahera manyagi joni nokawo pacha manyaka sani. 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 Sumba kora goyo thuma kiparo sedi achieng' mama. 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 Sumba na paro achieng' inie mara. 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 Pacha ne wuonda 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 achieng' inie mara. Machiegni kendo nyikwa Ramogi chenro mar abila kama kinde duto wapuonjre weche Ramogi Ajwang', wang'iyo go dak kwerewa machon gi dak ogandawa masani mondo wayud kuma yo nolalnwa, wayud waket nyithindwa wang'ayo kik piny luo bed mobam. To wadag kaka Nyasaye ne dwaro ni jaluo odag kod kitgi gi timbegi. Ageno ni Osumba Rateng' odielo juoku maber kaka owero Flora no kamano e ka chuo ne dag mon, mon ne gin jogo ma idendo adenda. Nyakwar Kogot, nitie penjo mo maweyo ni biduok nyikwa Ramogi Ajwang' to kaluwore kod kaka Osumba Rateng' owero Flora, Ramogi Ajwang' nowacho ni keny en ohala. Ere ohala ma dichuo nyalo yudo kokendo dhako to kod ma dhako nyalo yudo kodhi kotedo ma nyako nyalo yudo kotedo kuom dichuo. Ma sama ng'ama dichuo oyudo dhako kata ohala man monyalo yudo to dhako bende kumotede ni en ohala man moyudo. Ee, wuod Nyakabilo, ma to koro en gima bende wasega wacho e mamoko e tie wachno. Ng'ama dhako kod ng'ama dichuo ka gibiro kanyakla ni koro gin jok modak mokendore manie keny kaka Ramogi Ajwang' dwaro. Ohala nitie mang'eny. Ber mang'eny nitie ma giyudo. Ber ma giyudo en ni ng'ato ka ng'ato mor nikech ginie keny. E morgi ma ginie kenyni, nitie gima wawacho ni chwech mar Nyasaye cha. Koro ginya gimedo bedo ji mang'eny. Gineno ka gin gi nyithindgi. Mago gin achiel kuom yuto mowinjore oyudi wach mar dak mar keny ma ji okendore. Ka gin jok modak kanyakla no bende, nitiere ber ma giyudo ma jok mane onyuologi neno. Nikech ng'at monyuolo ng'ato, kineno ka ng'ama ninyuolo bende okendo, koro ginyuolo ji. Koro mago nyikwayi. Koro ineno ni kari medore. Mor koro bedo ni anto kara ok olal. Mago ohala manwang'o nikech e wach nyuol. Koro moro ng'ano. Kendo be kuma joma dongo wetene obetie owuoyo kowacho ni nyakwara ma ng'ane nyocha nene okowona gimoro ka. Mago gin ber ma ng'ato nwang'o mar, ma en ohala mar mor kaachiel gi ohala mar ni kari nitie ji ji dhi mbele ma kari biro medore bedo malach. Thur gi dhako bende kocha joka mor mana kaka jonyuol ma koni mor ka. Keche joka be nonyuolo nyako. Nyarwa ma ng'ane nyaka katedo kuma nodhiye. Nyikwayo biro ga uneno gi mago nyikwaya ma kanyara ma ng'ane. Mano moro ng'at ma janyuol cha. Aya koro ber mag piny machalo kaka ni ng'ama or bende odhi okonye joka oche kaka kinde machon ne inyalo golo dhok to dhi pur maro. Mano koro maro mor kabisa nawek nyuolo nyako. To an ma e dala ka waongo kata dhok mag kwe dhok waongo go. Dhako opurna kama ma koro dhok obet kaeri wik achiel kipurona puothena. Mago te gin mor ma maro neno kaachiel gi jaduong' ma wuon nyako. To kendo sani ng'ama or nyalo gero ot malich ahinya ne min nyako. Koro jogweng' ma ne nyako onyuolie ka, Giwuoro awuora ni ka ng'ane kanyo, nya ng'ane noyudo dichuo ogero ne min kanyo ot ma milion apar. Mago gin, mago e ohala. Eh, ber mar keny ng'eny wuod Nyakabilo. Erokamano eh. Nyakwata Okogot. Eh. Kwara Mogajwang' ageno nuwinjo kama Nyakwata Okogot kelo e wach mar ber mar keny. Bishop, uh, kia ni inyalo chwale matin kama Nyakwata okelo. E, gima, gima nyalo medo kanyo Kinja maduong' moloyo onge. Ing'e ni eh, nyako nyalo neno ji ariyogi ji ariyogi nyaka ne mor e odni. Ma emomiyo inwang'o ka seche moko keny biro kethore nikech eh, ka mor miwinjo iwachono onge to ng'ato achiel nyaka wach en koro ok odwa dak kod nyawadgi. Ma emomiyo inwang'o ka seche moko kata ng'eny kata ne wan walemo ne joma ng'eny ma miechgi kata utegi kata kenygi osekethre nikech mor onge. Morno ng'enyne ahinya pesa ka onge e odno to kod nyithindo gik moko ariyogo kende. To odno kik ng'ato wuondi ni wan walamoga Nyasaye e ot to kwe nitie kata wanindo kech. Aa, nyaka pesa bedie moro matin ok odewore ni en pesa mang'eny. Nyaka obed pesa moro matin, pesano miyo ngima mar chiemo bedo to kod gik ma gidwa timo ma basic timore e dier odno ma onge chandruok. Kaeto kod nyithindo, ma ing'e ni miyo nyako en bende kata kama otede to jothurgi bende nikod chia mar wacho ni nyarwa nyocha nowuok bodhi tedo mani cha piny loka mbita kendo nyarwa nikod nyocha nonyuolo mana nyathi timo birthday ni kawuono. Mano miyo mama nyakoni mor kendo bende mae ema miyoga nyako bedo kod uh, msingi mar dak e odno, kunyo tiende e dier odno. To dichuo bende en obende sama dhako ni nyuolo nyithindo ka to gineno ka nyithindo nitie, obende korgi kocha jokorgi omiye luor to moloyo min gi kod wuon gi nyaka joodgi neno mor. So uh, ji ariyogi mor nitiere kama luorore ma owuok koni gi koni ma ka mor ni onge to dagno onge kwe. Erokamano Bishop. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno no iwinjo kama gitemo kelo kendo aneno ka gimulo nyithindo to wasebet kwawacho ni mwandu duto mineno e piny ka gin mag nyithind ji. Omiyo kidwaro mwandu, Nyasaye miyo ji mwandu kokalo kuom nyithindo. Omiyo keny ohala mantie ni nyithindo, to nyithindo go ayudo ni Nyasaye nyalo keto mwandu kuomgi miwinj maber. Nyakwata Okogot, kar nyithindo ka aneno ka wabiro koro uchopo e nyithindo emiwuoye e ber mar keny kendo waseneno kaka nyathi nyalo konyo kata ka dane monyuolie min mare. To adwa ni inyisi ilere nyikwa Ramogi ni i ot ka kind dhako gi dichuo, ng'ano ma en ga wuon nyithindo? E, ka maeri wanie kit Ramogi Ajwang'. E, ng'at ma en wuon nyithindo, nyithindo gin mag baba. E, to obed mana baba mane odhi onyombo kaka Ramogi Ajwang' ne nowacho. E, ne ng'at ma dichuo biro yudo ng'ama nyako. To nyaka dhi dalagi mondo ong'e dalagi maber kendo mondo oter dhok e dalano mawuotho gi tiendgi chiaye ma winjruok obedi kind anyuola ma koro nyako dhi tedeni to kod anyuola ma nyako onyuolie kocha. Ma en wach ma ogo kom piny ma en ena bura miyalo ka ji mor ma en bura miluongo ni mar kisera. Mano en gima Ramogi Ajwang' ema noketo kamano kendo mano en gima ber matek. Ok amed ane wach moro kanyo. E, mano osekalo gi chien kacha ni ang'o momiyo ni inyuomoga ni nyaka nyuom anyuoma dhako. Wuod Nyakabilo nyombono ok ne en ga mana gimoro ma ng'ato nyalo ng'iyo to wacho ni bende kata ka ok adhi to ok obadha. Nyombo en wach juogi nikech idwa ni ilos juogi mag dak. Koro nyaka imi juogi mor. Koro gik miwinjo mitero kaka dhok to ae jo, ji obet piny anyuola cha obet tibe iwuok gi anyuola ni kidhi cha. Gin gik mag singo ma iwacho e weche mag singruok. Kendo weche juogi. Kendo kanyo ifuloni ni nyakoni en to nonde en kama kama. Kanyo fulruok nitie matut. Matiende ni chiemo bende olos kar kanyo to juogi ing'e ni ohero weche mag kadogo. Koro kanyo juogi mor. Nitie kaka koro gibiro wuok gi nyako Gidhi keto nyako dak kucha maber to nyuolo ji. To konyuol ng'ato kocha, to juogi man koni mane nochiemo chieng' mane noted gwen ka ji chiemo kae ka. Oseringo dhi kucha na anto nyaka uchaka. Ok ne wantie ka ni ichiemo kacha. Chaka uru kae. Mago juogi mane nosedhi. Mago emomiyo inyombo mondo olos wach juogi. Juogi kik bed marach mabro miyo jariyo gi kari gidhi marach. Juogi ing'e ni nitie gike ma kok otim to bende ok omor, obro ketho ni mana yoreni ok luwre maber. Erokamano Nyakwar Kogot. Sikwa Ramogi Ajwang' winjo ni ageno ni iwinjo kama Nyakwar Tao lero e wach mar nyombo no ma anyalo mana mede matin ni pidho dhano to tek. Ka ng'ato opidho nyathine owuok go, owuok iye tuoche chande gi nyathini boigo mopuonj bolokre dhano koro bi idak go e odi koro konyi to in gima isetero e thurgi ma juok jo thurgi go bende go erokamano mano medo rochi kendo yoreni ok nyal bet maber. Kata jatich kindiko e ot ni matiyoni tich ma dhako tiyo ok inyal chulo pesa Kigo kwan ma idhi chul dhako ok inyal chulo brom. Matiende ni nyombo en achiel kuom gigo mamiyo kaka nyakwar tao kele miyo juogi ma kocha bedo gi mor. Nyakwar tao kama pogra kodi matin kendo adwa ni ichak iduogi. Nilero mana nyikwa Ramogi adier ni nyithindo gin mag dichuo. To ant gibed mag dichuo nadi to dichuo to puonjo nyithindo ochandre gi nyithindo bopuonjo bo nyathi oyudo bo en ema oyudo nyaka nyithinde gi tich. To sama atunda to in koro wuon nyathi in imiga 300, min gi timiyo 4000. Ere kaka in ga wuon nyithindo gi te? Min gi te te machiemo kacha maber ma in be ma 300 momiyi ni kinene ni irieri go e center to ni wuon omboga waonge skar kaka iduogo iduogie gi skar ni. Ere kaka ok nyithindo gin na mag dhako? Wuod Nyakabilo, ing'e ni weche mag Ramogi Ajwang' Gin ng'enygi ne nitiere kod weche ma iluongo no mag wisdom. Gin Ramogi ne ng'igi matut ma ok ne ng'igi kata e yore mag mwandu mag piny kende. Ramogi ne ng'iyo wechego e yor remo. To remo ing'e ni en juogi to juogi kisechako ni iwacho wach juogi, mano en wisdom. Koro Ramogi ne ng'igi e yor wisdom no. Ni nyithindo Dhako kobiro, ng'ato osekende, ng'ato odhi thurgi osenyuomo dhok kuro, koro dhako obiro odonjo kanye? Ok odak e dala, ok inyal dhi dak dala gi dhako, dhako odonjo e dalau. Koro en obiro ga, in ne ok ibiro dalagi, in kucha nidhi mana loso kaka ikawe ki ibiro kode ka. Koro kaka nikawe cha, koro en achiel kuom mwanduni ma in go. Ma koro unyuolo nyithindo to un kode kanyakla to gik moko duto gin giki nikech en e DP. Koro nyithindo gin meki. Ok gin meki mana nikech e wach mwandu mag piny, to gin meki nikech gin rembi. Mama ni kane idhi kawe thurgi nene iyude koonge nyithindo. Koro in ema inyuol kode ka nikech ipidho kothi kuome monyuoloni. Koro mago magi. Koro Ramogi Ajwang' nowacho ne en kite gi timne. Dhako biro to donjo e dalau to onyuoloni nyithindo to nyithindo bedo meki. Ok wanyal wuoyi gi culture mag jomoko mwang'eyo ma gin kendo nyithindo gin mag dhako. Wan wawacho maka Ramogi Ajwang'. Erokamano Ja, odowa wamedie wach moro. Wach mipenjo mar mipenjo okewa mar pesa no. Wachno en wach maduong' kendo en wach malach kabisa ma ibiro nwang'o ni kata na mier moko osekelo pogruok e kind nyathi kod janyuol. Nikech ahinya seche mineno kibi tim kata weche mag keny, ka okel kata nyombo, okel kata bi nyuom nyako, tinwang'o ka bahasa mare mar maro en okuot ga moloyo mar dichuo. Bang'e achien ibiro nwang'o nikech baba ni en obende kama onwang'e bahase ma opochni, en obende mbumbu biro wuok, kuoth kuor biro wuok ni ah, en to komiye mana 1500 to mama to an gi 4000. Ing'e ni gini nyaka warang'e matut nikech nyikwa Ramogi ndalo mane jodak chon, Nyinwanga ka mama oting'o nyathine e toke, to nyathi moting'o e toke no, dichuo cha ok obedo responsible. Ma mama ni dhi doyo nyaka ni ji odhi go pagasa gi dhowa malego kata otong'o. Mama ni dhi tiyo matek mo make sure ni wang' oketo gimoro e wi mesa. Kama dichuo ni en seche moko kata koduogo to ni inyalo nwang'o ni okwa hawo marach. Atimo mos kuom wacho man dichuo seche moko madho kong'o ma ok ong'eyo kata ni joge ne biro chiemo. Koro ibiro nwang'o ni nyadi mang'eny sama mama endelea odhi mbele Kopidho keto weche mag pith to dichuo to ng'enyne go mana jwa e tok center kachacha. Ok okaw responsibility mar wuon dala. Mae osetimre mang'eny kata e piny Ramogi Ajwang' ma kata oganda mang'eny ong'eyo. Mae koro miyo oganda ne timo ni eh, ng'ama mama en ka waketo pesa e lwete to pesa ni ibro nwang'o ni bro luore kendo mama ni bro dhi chiro bro nyiewo mbuta bro nyiewo nyaka mkate chieng' nwang'o pesa ni an abende anyiewe kata ring'o kilo achiel anyiewo mana kwota pile pile. Oketo mesa, dichuo kama odhi goyo ajwa kod 1500 ne cha. En ing'e nonyiewo ne chuo wetene busa nikech nyare nyo bi nyuomo. To mama ni to pesa momiye 4000 cha oloso kendo odiyo kabisa moketo chiemo nyaka dichuo cha chamo chiemo ni e mesa. Ma emomiyo koro nok biyo omiyo ineno ka mine koro sana ahinya gin ma itemo ket ok ket ni gin gin kod wach moro mar loch lakini keto ni gin nikech gin gi responsibility. Waweye kanyo. Waduog wang'iye koro i joma osomo molony. Iyudo ka kata ng'ato chande gi nyathine to nyathi odhi, usewacho ni nyithindo to mag dichuo to sama ochuo didwa ng'eyo ni to nyathi koro odhi loka. Koro sama jonyuol nyathi cha dwa jonyuol tineno ka miyo wacho wuon ng'ane in ok inyal dhi in irito dala. Dala ok wanyal weno. Nyakwata wang'adi kidwacho. Ah, wuod Nyakabilo, ok ang'e ni abro timou nadi i abila ka. Eh, nikech ing'e ni wawuoyo ga ni chik, wan e abila mar Ramogi Ajwang', koro wawacho chike Ramogi. To moko nitie ma samoro sieko ma bedo oko mar Mar wach. wach mar Ramogi Ajwang'. Kaka iwinja achako mawachonu wach mar juogi cha. Ni ng'ano ma en wuon nyithindo. To anyisou ni Ramogi Ajwang' ne ng'i gigi yor wisdom. Nyithindo gin mag dichuo. Koro ukelo ga wach mwandu. To anyisou ni Ramogi nitie kaka ne ong'iyo gimo matut bu wach mwandu oket kanyo. Koro iwinjo wuod wawe atie achorni kanyo. Iwinjo ga ka sama oro biro to nitie pesa moro miwacho ga ne en pesa mar ayie. Ing'e ni ayie gi ne onge ga chon. To ang'o momiyo ayie ni en iwacho ga ni migo maro. Ing'e ni magi gin gik ma onge e juogi mar Ramogi Ajwang'. Nikech Ramogi Ajwang' en juogi modwaro e wach mar nyombo gin chiaye mawuotho gi tiendgi. Mago e gik jaduong'. Nikech okel mwande kuom nyathine. To gima koro ichiwo ga miwacho ni mag maro gi, mago gin ga gik ma onge e juogi. Koro emomiyo kata jaduong' oyiega, mago kata omimna maro milion 10. Gigo gik malam marumo aruma kamano man e lwet maro mafuyo afuya e lwete. Mago onge e juok Ramogi ka. Koro sani ji, jo, jo, jowa mantiere kawuono gin gi gidwa ga keto chunygi ka gigolo kuom wisdom mar Ramogi to girwako e mwandu. Koro ging'iyo ni nyathini ne napuonjo sijui nadi koro mwandu ng'eny. Ramogi ok ne ng'i gigo e yo ma kamano, ing'iyo juogi mar nyathi. Sama itimo gik miluongo ni liswa mag nyathi. Ayie cha onge ga e liswa. Erokamano nyakwata. Nikech en onge ga kata chon. Erokamano nyakwata kuom lero nyikwa Ramogi kanyo. Nitie kama mwadwa dhiye to sa dwa medo ringo matek to nitie gik moko matimre e ut Ramogi Ajwang' ka miyudo ka dhako nyithindo to usewacho usewacho ni gin mag wuoro to iyudo ka dhako mayo wuoro, wuoro nyithinde. Odak ngima tek e ot kama nyithindo ok dwa wuon-gi, nyithindo oduogo kuom min-gi. Ramogi ne dak nade gi nyithindo? Ne, joma chuo ni idwa nodag nade mondo nyithindo kik dhako maye? Nikech ot ma dhako oseng'wane nyithindo to dhako ok dwari. Nitie nyikwa Ramogi moko ma be sama oneno ka iwacho ni kaka nowuok nowuok okinyi cha. Odhi adhiya ma pok ochako oduogo e odno. Eh, we wuod Nyakabilo, Ramogi Ajwang' nene osega ng'e gigi chon. Ramogi ne en gi pok mar Ruoth Nyasaye, pok malich ahinya. Be nosega ng'eyo ni gik ma kamagi timre kuom dhano. Ne ng'ama dhako dipo ka opogo wuon dala kod nyithindo. To Ramogi nong'eyo ni ka opog nyithindo kod wuon dala, to kuong' ema nie dalano, dalano orumo. Nikech e jaduong' nikod kuong' mapek ahinya, to kendo jaduong' nigi gweth mang'ongo malich ahinya e i dalane. Koro kokuong'o to otieko kare. Ochalo ng'ama nene osegero ode gi milion mang'eny kabisa kata milion 50 mokawe kata higni 2 kigero to chieng' mimuko odni to en odiechieng' achiel. Matiende ni mano kuong' koro kuong'oga jogegi. Koro nipuonjoga e gima iluongo ni abila kaka ma wan kodo kawuono ni to kendo nitie ma iluongo ni siwinde ma joma mon ema obetie kod nyithindo manyiri ma pod dongo matindo. Koro gidongo adonga kipuonjogi ga kacha kaka ne gidag ka chuogi. Kendo inyisogi ni kidhi ka tedo kik icha chuori, kik ipog nyithindo gi dichuo. Kipogogi to jaduong' oseol to mago ne geno ma mage ni nyithinde. Obro kuong'ogi ma nitiyo tich ma ka nono, nyithindi bro tho bro rumo, kari bro rochre. Koro mi jaduong' luor ma kata jaduong' odhier machal nade. Kik ipoge kod nyithinde. Jaduong' bende ne inyiso ni bed gi chuny motegno, kik ithoro golo wach e dhogi mag kuong'. Ibro kuong'ogo odi. Koro itemo mana luongo oweteni mondo owuog yuorgi kineno ka nitie richo moro. Mano e kaka Ramogi ne dak gi weche machal kamago. Erokamano Nyakwatao. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni uwinjo kama Nyakwatao kelo molo un joma mine ni kik ipog nyithindo gi wuon gi. Iwinjo ka Nyakwatao wacho ni kuong' mawuok kuom wuoro pek nyalo ketho nyithindo. Kamano be awinjo kowacho ni nyithindo tinde chando ji to ka in wuoro nyaka ipim weche mawuok e dhogi. Kata ka nyathi omer yanyi, nyaka ipim weche mawuok e dhogi. Kik ithor wacho wach moro ma kodhi to dhi ketho nyathi. Bishop awinjo ka nyakwata kendo ochopo kendo e okang' machielo. Adwa ni ing'iye deye gi mond yawuoyi. Ng'ama dichuo kokendo, tiyudo ka min gi bende dwa ni onyise kaka odak gi chiege. To dhako bende nene, iwinjo ka dhako wacho ni an jaoda winjo min gi winj maonge gima dawach gi ng'acha. Kiwinjo ka koro iluonge ni ng'acha. To dichuo be miyo dayo be samoro wacho ni an nyathina no winjo jaode ma an gimoro amora onge gima dwa gine. E kind kit Ramogi Ajwang' king'iye kod wach mar Kristo. Miyo nigi thuolo mar wuoyo nyiso jaode kaka dak gi min ode. Okinjo erokamano penjo no sensitive kabisa. To ing'e ni penjo mipenjo no en gima timore e mieche mang'eny kata e ute mang'eny kabisa. Ing'e ni wan kaka wadak kuom teko mar Nyasaye, watiyo gik moko kod muolo mana kaka roho mar Nyasaye motelonwa. Kinwang'o dala ma miyo osedonjre kod dak mar wuode mwalo kod chi wuode mwalo kendo dwa nyisogi kaka gidag, to mama no ketho dala. Kendo ibiro nwang'o ni achien ji ariyogi, wuoyi kod dichuo, wuoyi kod nyako nyaka chieng' moro gibi pogre. Nikech ang'o? Nikech wuoyi ni en owuon ema ong'eyo kama nogole nyakoni mane gibiro ma gi end up ni koro gin dhako kod dichuo. Ka gisebedo dhako kod dichuo, nitiere areas kata migepe ma mama nyalo donje kaka ng'ama dala to kendo kaka janyuol ka oketo chike ni mae to kik utimga, mae to timuru. E dalana kae bende mama nikod teko mar golo chike modwaro ni magi ema itimo. Nyamwalo kidonjo e dala ka to magi ema wadwaro ni mondo iluw mondo mi wadag kod kwe e dalani. Lakini kosemiyogi chike maluwre ma mago to chuno ni nyaka luw e dala ka to koro we wuoyi kod chiege gidak mwalo. Gima janyuol nyalo timo, ma mama nyalo timo en mana gimoro achiel. Ka nitie dispute, ka nitiere chwanyruok kata gwindruok e kind ji ariyogi, to bende seche moko En koko moro mogore gotieno ka jogi lwere ma jogi gore, mama nyalo donje matheg lwenyno kata mama nyalo donjo makwergi kabisa dala ka nyocha nasekwero ni gik aina kod koko ok wadwar. Bishop, nitie mine moko ma ka wuode okendo tiwinjo kowacho kata ne dhako wadgi no nyango wuoda be nyocha okelo nyako moro ka nyako ma tiende poto poto machal mano nyinjo nyako ma onego twe mana kidi nungo ne kik yamo kawe weche kailagi Mano, ma mano, mano dhako ki- kit king'iye Kristo gi kit Luo bende miyo onego wuoyi dhako ma iber kata ikido be, wawuoyi ber ok ikido ma wuode okawo Ra, bedo randere poto poto ok neg long' e dala na weche Okinyi ni kaka pok ineno kata dala moro ma, ma, ma wuoyo kendo kata nyako mong'ol kata man gi ng'ol moro e kido mok wanyal wacho. To gidak ginyuolo nyithindgi to kendo giendelea. Kendo min dayo ohero nyaka chi wuode gidak maber malich. Miyo madwa chako donjre kod nya chi wuode ni tiende poto poto mara siji ma eto neno kend nang'o ayot yot yamo tero mara siji ne kaka ong'ielo wuoth siji ang'o. Ng'en mane en dhako ma mama miyo ma ok dwa loso dala kendo sama osedonjoga kamano ero otemoga nyiso wuoyi chande ni wuoyi chande ni ok ong'e ng'iyo nyako. Sama osetimo mano, mar adek, obiro ga nyiso wuoyi no ni wuoyi no ok nyal dak kod nyakono. Mar ang'wen, wuoyi no biro kendo mon to a, okendo mon to a nikech min gi biro ga influence. Ineno nyako ma tiende tindo poto poto ni kosedhi, to moro ibiro kel ma seche moko wiye duong', ma seche moko tiende obam, seche moko mama ni biro criticize mon gi ma obiro end up ni chieng' moro kotho to we wuode ka onge kata kothe moro. Koro mine aswa wawacho negi gima wanyalo wacho ni kaka jatich Nyasaye, gikuong ging'e Nyasaye to gi treat dala, gilos dala kod muolo e bad Nyasaye. E Bishop, sama neno kong'adwa it ijachiwo ga namba sama nitie ng'ama mi ma wach nochando to biro penjo. Nyakwa tawo, sa neno korumo to adwa ni wach machandi midwa medo no ichak imedie nikech nitie nyikwa Ramogi moko ma iyudo ka ng'ato nopuonjo nyathine bochopo nyaka e university bowuok gi nya degree ne moro. Tae wuode nokendo ja klas abiriyo. Koro miyo okelo wach ka ni nyako ni nyathina ang'o mikelo e dala ka? Giwacho kamano ni ikelo ng'ato kama kata ka Nyasaye okawi to kata kaka ditim nendi onge. Nendi ni niwacho Omolo owadu nolok kisungu. Sa tin wuod Nyakabilo. Dak mar nyikwa Ramogi Ajwang' koka wach ma uwacho ni ng'ama dayo donjre gi dak mar chi wuode. Kaka wuode gi dag chiege. Wuod Nyakabilo dak mar Ramogi Ajwang' ne en gima opang. Ne ipango. Nyaka pang dak mar i dala. Koro eka oda betie. Koro kiwacho wach ma kamano, time ema onge. En wach ma nitie kaka ilere kabisa. Ni chakre mana chieng' mane pod itimo kisera ma thur gi dhako. Osechak pang dak. Ka nyako nodonjo e dala ka, to odonjo e od ng'a? Od dagi. Mondo dagi one lwete ni nyaku ma kama, kite chal nadi to otiyo nadi. Kaka, kaka odak ka, tibiro ng'eyo ni en nyako machal nadi. Koro eka dagi biro ng'eyo ni ma wanyalo kosanago kata ma dak wakosanago. Koro ka dagi oseng'eye en kata oger, en ng'ama tije tek, dak kode tek. To koro ibiro gole mos kidhi tene, ochak dak ka ode. Koro dagi olonyo lwete ogolo kuome ni nyakono ok ane ko nyako ma an wadago maber, obed ka ode kaka koro dak dhi bedo mamuol. Mano ing'e ni ipango, mano ipango dak. Kachop kama giyware ma giyanyre mana gi dagi, mano en ranyisi makende ni ok nopang dak kar kanyo. Nyikwa Ramogi Ajwang' nong'e pango dak. Dak ne da, ji te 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 ger, wuod Nyakabilo onge ng'at ma ok da, ma ok nyal dhawo gi nyawadgi. To mana kopang dak yaka koro inwang'o ka lwenjego bedo maonge ma kuong' bende ok bi wuok kuom janyuol kadhi kuom nyithinde ma en chi wuode kod wuode. Iwacho mar ja digri. E ja digri ni sa mong'adowa to dhire matin haraka. Ng'ato gimiluongo ni kend mar Ramogi Ajwang' wach digri dak awachie nikech e digri ne nonwang' ka Ramogi nosedak e pinyni higni mang'eny. Digri ma nyo biro nyoro 1889 ka wasungu emodonjo ka giweche digri digri. Digri no onge e kit Ramogi onge gima okonyogo kata ka Ramogi ka. Eh, mano ok wanyal lose. Mon ni kenda kenda dhako kisenwang'o kata ka tiende tindo mm. to onyuolo yawuoyi maroteke malich ma orito gweng' ma pok odwaro yudi kendo obedo mna ruodhi. Min ruoth ok ong'e. Mana mano. Ara wach ma ditiego nyikwa Ramogi. Atieko ka koro awacho ni nyikwa Ramogi Ajwang' uh, wasewuoye weche mag dak. An uh, Awino Kibrit wuod Gem Rangwe mano e thuon mang'e ni thuon abila ma nyaka pake ka to kod JJ Obara wuod Uyoma Lweya. Mago yawuoyi mapek ahinya e Ramogi Ajwang' kaeri kendo gin yawuoyi morito ji mang'eny. Uh, Professor Francis W. Odhiambo Aduol, mano engineer kendo Vice Chancellor Technical University of Kenya. Mano, mano, mano wuod Nyajoro. Nyakwar Tau kanye madwa ni mulna nikech eh, Professor Aduol imulo mang'eny to ng'ato nichuogo ga na gi kane kane ni dak imulga. To mawacho ne en wuod Nyajoro ni an kendo To kichwalie kendo matin. Nyajoro ji kia. Mano king'e ne en wuod nyamin Obama. Eh. Eh. Kore kimule maber. Eh, mano wuod nyamin Barack. Erokamano. Mano Eh. Okeko Ogelo. Okeko Ogelo. Erokamano. Eh. Wach ma ditieko go biso. Erokamano nyakwar Ramogi, namba na ka inyalo dwaro mondo walam Nyasaye en 0722 849 233 0722 84 92 33. An Bishop James Otieno Makogola asewacho ni ajalego nyadhi to wiya ok nyal wil kod osiepena ma makanike madongo dongo Kiambi iluongo ni Patrick Orodi wuod Ugenya to kod Owino Kowino Owino Olok Owino mago osiepene ma chuny ogeno kabisa kaeto Isaac Ooko ma jagem ja ja Uyoma Rageng'ni kod jaode Millicent Awuor ang'e ni gineno abila e seche mwawuoyogi. Nyaminwa ma Alice Oluoch Aheri wiye ok nyal wilgo e dala mar Kono Hayanda kanyo. Nyasaye mondo ogwedhu kendo wachak warom odiochieng' machielo. Erokamano. Erokamano Bishop. Ayudo ka wich wil en kit piny. Kawuono to wiyi owil gi japuonjni ma nursery. Ikwa Ramogi Ajwang' ageno no Alois Alois Ndaga. Eh, kata ibe ti wiyi wil ga gi Profesa Mduda. Erokamano. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni watwak maber kendo wapuonjre wach mar keny. Giko dira mabiro koro wabiro ng'iyo kweche kod manyalo kelo chich ei ot ma nyikwa Ramogi Ajwang' odakie. Mana kaka Ramogi Ajwang' nowacho ni mwandu duto mineno e piny ka gin mag nyithind ji. Omiyo ka Nyasaye omiyi nyathi, warituru nyithindo maber kendo kik uwe nyithindo e lwet mon. Thoth ji mang'eny mon wuondo ni kel akela pesa wuon ng'ane an ema adhi skul atwang' ne nyithindo uniform in idich imanyo pesa. To aming'a piny ka koro nyithindo chieng' moro chako tich kidwaro gimo kuom nyathi to dhako nyalo dumni gisemi gi nyithindo ni koro dwaro pesa kuomu. Unene kata ka nobiro ga skul kata nanga unene kotwang'onu to pesa go in ema nigolo. Omiyo rieri gi nyithindi idhi skul wewe ting' mar skul ni ng'ama miyo. Mon bro mawu nyithindo kae oganda mag Luo chako tho chon. Sani nyikwa Ramogi Ajwang' nyithindo koro ok kony odok kuom mon. Ma tanu chenro Kinja Makambo jaote juogi nyaka chop warom chenro machielo. Ero uru kamano. Kadwang'o.